machiegni kendo. Jolweny mamine mag piny Kenya marakore kod jonjore mag Al-Shabaab e piny Somalia medo chiwore gi ngimagi e neno ni girito piny Kenya kendo neno ni piny Somalia ochung' kendo ongirore e weche arita kod uchumi. Kakoro kinde mar jolweny mag riwruok pinje Afrika midendo ni ATMIS dhi karumo e piny Somalia, jolweny mamine mag Kenya mantiere paw kedo gi piny Somalia onyiso geno ni okenge magiketo biro konyo Somalia e bedo gi kwe mosiko. George Batimioa mathoth. Alap mar rakruok e piny Somalia kama gik moko lokore mapiyo kendo winjo bed ni kwanigo ya aruya mondo geng' gimoro amora manyalo miyo wasigu teko. Wayudo jolweny Kenya mamine ma ochiwore mar neno ni Kenya omiyo arita makare kor lwasi kod elo bende. Ei dhobli e piny Somalia ma en log tich mar jolweny mag piny Kenya matie bwo riwruok mar Afrika midendo ni ATMIS, jalweny manyako Meja Ker Diana Aupe mariembo ndek lweny kido mar MD 500 ndege ma otwene bunde koni gi koni idho kendo cherore kor lwasi mar menyo ka bende nitie jasigu moro amora mar Al-Shabaab matemo rocho arita alworano. Naker koni otimo mak kinde ka kinde mondo oneni othir chenro moro amora mar jasigu. As a combat pilot, we support our ground troops through aerial reconnaissance and also casualty evacuation. The MD-500 is a combat helicopter with assorted weapon system, and we fly as frequent as the operation dictates. E kinde ma ene kor yamo, Naker koni oketo wang' ma ok diemre kendo bunde bende oyaw dhoge nono poni jasigu moro amora rietore mar temo monjogi. Because of our training and nature of environment, so we would say that it's expected that we fly in a threat environment, and we always constantly look out for the enemy and support our troops and also support the host community. Having come from a community that experiences challenges and being here also, it's something that I would say that peace is something that is very important to each and everyone. Kaluwore ni lweny kedo kod Al-Shabaab igoyo piny gi malo. E kinde mana ker gi ndeke mar lweny cherore kor yamo, Orinjoki bende dhuolo lowo gi tinga kopayo ndara ne jolweny mondo gibed kod yot kedo kod joasigu ka Kapten Waigwa pango tich mar neno ni poni joasigu tuch apoya to nyaka mach marewa reu piene. Kazi yangu haswa hapa Somalia ni kusaidia kutengeneza defense, kuclear the bushes. Haswa wakubwa wangu sana wameweza kuni-encourage ndo nikaweza kung'ang'ana kujua hizi machine kubwa. Na nashukuru sana wameweza kusupport kabisa. My role is basically to support troops in the forward operating base by ensuring that the obstacles put in place are effective, countering enemy mobility and enhancing on-troop mobility. Ok mana dobli kende. E boma maduong' mar piny Somalia Mogadishu mabende na chiel kuom kuonde ma Al-Shabaab noroche chenro mag jopiny kendo kada sani pod luoro nitie kaluwore kod timbegi mag poyo ji gi monj. Obila mar Kenya Dorcas Andabwa ochiwore mar neno ni oket arita mongirore. Andabwa riembo nyamburko mar jolweny matende dongo mabende idendo ni APC mani kod otuchi ma itwe bonde e kinde ma okoni duto otimo koikore mar kedo gi jasigu. It's never easy for women to be part of such driving big cars, but for the training period we are given like a 2 weeks period to train. Then from there you start gaining confidence as you go outside, because you have to meet other road users with this big car with the narrow roads around here. You have to be confident enough. Having this big car, we call them armored vehicles. We are safe, we are sure we will be safe in case of anything, landmine. This car can never go down. Kopogore kod jonjore mag Al-Shabaab, jolweny mag Kenya ne ofwenyo ni nitiere jowasigu mamoko modudo piny Somalia koting'o akwede ma igeto godo joma mine gino ma osemiyo dhiero go tach e kind oganda. What we've been doing is engaging them with technical activities as part of the female engagement teams so that they can have a sense of independence. They are able to fend for themselves. The engagement has brought a lot of cohesion because empowering the women is empowering a society. They realize that having a stable economy is very important in promoting peace. E piny mamine duondgi osebed ka idiwe. Jolweny mag Kenya ma obiro kelo kwe e piny mar Somalia oseketo kenge mag neno ni joma mine bende duondgi uting' malo kendo sulme margi orieny e kind joma chuo.
Magi gin moko kuom chenro ma oseketi mar neno ni joma mine bende oyudo kaka ginyalo mako gimoro e lwetgi mondo gidongre godo kaka joma mine. Mano momiyo apisa mag KDF matiyo ka obedo kodgi machiegni kendo miyogi okang' ka okang' mar loko ngimagi kendo gologi e achiedh nade ma gisebedo godo e kinde mokalo. Ei piny ma timbe kod kit oganda osebedo ka thiro mine kendo bunde bende muoch kombasa, Kapten Valerie Shikuku, jalweny mamiyo mar piny Kenya, ojiwo dende mar neno ni mine mag Somalia obedo kod duol kendo chung' kigin e yore mag yuto kokalo chugo riwruoge mating'o yuto margi malo. Especially when they see women like me in the military, it's an inspiration because they understand that also women are part of ensuring their security. They used to discourage us by saying a woman cannot do anything. You are nothing, by the way, you cannot make an association. It was our first time to come together and make an association, woman association, who can assist her fellow sisters and mothers. We really appreciate ATMIS. They assisted us to give us mats. Mondo jolwenyo obed gi yote nono kaka paw rakruok chalo, kendo giyango kenge ma nyalo konyogi e loyo wasigu, dwaro nitie mondo mak tipo ma inyalo tigodo e loso sigana mar paw lweny kata ka lweny oserumo. Kanyo bende omak kod jalweny mamiyo mar piny Kenya, otwere kendo picha ni e kore to bunde bende ni e bathe. Okoni kaponi piny odhi matek to picha emoketo tenge to yawo dho bunde. My primary role is being a soldier. As you can see on my right hand, I shoot to protect myself and my fellow soldiers and safeguard Somalia at large. On the other hand, I shoot what I see. That means when the soldiers get outside there, going to do their patrols, when we are doing our civil military cooperation with the local communities of Dobli, my main role is to showcase, or rather to enhance the visibility of these operations. Kakoro kinde mag jolweny matie bwo riwruok mar pinje Afrika ATMIS e piny Somalia chiegni chopo giko mare, jolweny mamine mag piny Kenya ni kod geno ni Somalia biro bedo gi lokruok bang' wuok margi, kata kamano gikoni Somalia nyaka kaw ting' mar neno ni kwe obede pinygi. I'm hoping for a Somali which will have peace, flourishing peace, because we know that with peace anything else grows. We provide medical support to operations for the forces operating in Sector 2. Every day when we come here, we have our inpatients. We take care of the inpatient here. We also have our routine outpatient. ATMIS also assisted this school. ATMIS also provided some desks of this school.